Gavana ma Kericho Eric Mutai ne otony kuom thuolo mar ariyo bang' senators wito oko bura mar thiche oko ewi rem yudo kwan MCAs madwarore e thicho oko gavana. Eric Mutai ne othich oko kod MCAs mag od buch kaunti ma Kericho tarik 15 dwe mar aboro higani. Kata kamano, senators 23 ne ogoyo ombulu mar duoke e apisi. Mutai ne iseyo kuom ketho mag tiyo marach gi apisi, gwelo mag apisas mag sirikal, ataro mar chik, kaachiel gi riembo e tich moko kuom apisas mag kaunti no e yo ma ok long'o. Gavana ma Kericho Eric Mutai koro nyalo buonjo bang' senators kuom thuolo mar ariyo e bwo higni ariyo wito oko bura mar thiche oko e apisi mane ochwal kod od buch kaunti ma Kericho. Mana kaka mbura man kod ngima ochiko, Mutai ne otony bang' senators 23 luto ombulu mar duoke e apisi ewi mano ma giwacho ni ne onge kwan MCAs madwarore e od bura mar thicho oko gavana kaluwore gi chik kare 33 mag 10 kaunti e kinde bura mar gole e apisi. Ayes 16, nays 26, abstention 1. So the nays have it. Now, honorable senators, as I had earlier indicated, in the event that the Senate finds that the 2/3 threshold of 32 members of the county assembly was not met, then the impeachment proceedings shall immediately terminate, and the Senate shall now proceed to determine the impeachment charges. The result of the division indicates that the motion has been negatived. Consequently, the impeachment hearing hereby terminates. Tarik 15 dwe mar aboro higani, MCAs 33 kuom 47 ne ogoyo ombulu mar golo Mutai e apisi ewi weche mag tiyo marach gi apisi, gwelo mag apisas mag sirikal, ataro mar chik, kaachiel gi riembo e tich moko kuom apisas mag kaunti no e yo ma ok long'o. Paro mar nono kwan MCAs mane ogoyo ombulu mar thicho oko Eric Mutai ne ochwal kod seneta ma Kakamega Boni Halwale. And Mr. Speaker, as you pointed out earlier, should we find that the threshold required was made, that will be the end of business this evening. If it was, Mr. Speaker, if the threshold of 32 was not met, if it was not met, then that will be the end of business this evening. Otherwise, we will proceed to the next motion. Kata kamano, e kinde twak e nyim od bura mar Senet odiochieng' manyoro, okinde mag Gavana Mutai kotelnegi kod Katwa Kigen kod joneno mage ne olero ni MCAs maroma 18 ne ok oyudo thuolo mar luto ombulu, kata odoko ni ranyisi mane ochiw kod od bura ma Kericho ne lieko ni negigoyo ombulu mar thicho oko gavana. Joneno mag Mutai bende ne onyiso od bura ni ne gin kod chich ewi lony manyasani mane otigodo e kinde go ombulu. Anita, did you in fact log into the system? No. Did you press the abstain button? I didn't have a button to press. Did you press an abstain button? No. Nevertheless, you expected that system to register your abstained vote. But which system? Nevertheless, you expected that system to register your abstained vote. But which system? Mr. Speaker, may I once again have my question answered, whether that was expectation? Madam Witness, can you answer those questions looking at me? Maybe when you look at him, you are becoming a bit... look at this side and answer the questions. Thank you. Notwithstanding that you didn't press the abstained button, you nevertheless expected the system to register your abstained vote. Is that a correct position? Korka korgi, okinde mag od buch kaunti ma Kericho ne oramo ni MCAs 18 mane ok oluto ombulu ne otamore luto ombulu kitiyo kod lony manyasani kendo ne ok otamgi goyo ombulu. Dwe mar 10 higa mokadho bende Mutai ne otony e dwaro mar thiche oko e apisi tok kane senators oluto ombulu mar rese. Riwruoge mag jopuonj Kupet kod Nat dwaro mondo mi migao mar somo